tiyo ka antaonge. Jodongo mag Luo Council of Elders e bade makasipula kaunti ma Homa Bay ojiwo twak e kind jotend ODM mar jiwo kanyakla margi kendo tego duond burano motelo ne yiero mar 2027. Jodongo go wacho ni duond bura mar ODM oseriwo oganda Luo kuom higni mathoth ma ok owinjore pogruok obedi e kindgi bang' tho Raila Odinga. Ka gitwak e gwenge mag Kachien, gijiwo oganda Luo mondo omed siro sirikal mar Manywanda to kod jatend piny William Ruto magikoni osenyiso ni nyalo tiyo gi oganda Luo e jiwo dongruok. Sani kanyo koko chakore mag joma nyo keto ni ketho ODM. Ji osetho ariyo to gi mane nyithi Luo. Ang'o miyo wan Luo e mwatho? Wawere gi wachno kabisa mondo koko ma joluo kelo kata joma pogo wago ok wanyal yienegi. Joluo osethagore sawa kwa bedo jotije ji. Koro kane Raila noneno mondo oriwre kanyachiel gi jaduong' Ruto, wagone erokamano, to ng'ama biro pogowa to ok wadwar. Emomiyo wang'ni president wadwa miyo teko te 2027 to kachopo 2032 to koro wacho na waya jogre gi lak wabi koro wakwede ya wasebede koyo gi minga 2032 head of state wachopo kanan jarake owacho kadi gi chir to wabiro romo kendo kaka Luo Council of Elders wabiro dwaro jaduong' Odunga Randa mondo luong Luo Nyanza duto nikech ok wadwar pogruok ei Luo. Chako wamor ahinya kaka Dr. Oburu Oginga omakonwa pati matek to kendo en morwa ahinya ni waneno ka president gi party leader marwa tiyo gi gok. Governor ma Nairobi Johnson Sakaja